Mokolitde awadhi nyime ka joala kod jodak e kadak ma Oruba kod Onyinjo e sub-county ma Suna West yuago medruok mar rochruok mag arita kwe ka giwacho ni kuonde ohala mathoth osemuki kendo mwandu okwal e kinde mar jumbe 2 mokalo. Kwan johala matindo moandi gi podhe kadak ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county ma Suna West e kaunti ma Migori koro medore gino ma ikelo kod kuo ma bende osejimbore e gwengegi. Nitiere ute ohala 2 e kar dak ma Onyinjo ma yande use gige loso apiko mane olor juma achiel mokalo tok jokuoge moko ne muke kendo kwalo mwandu duto. Ibiwa mara mingi Onyinjo hapa. Nilibaki mtupu, nikaanza kuombaomba majirani wakanisaidia, nikarudi kwa biashara. Nikamaliza wiki 3 tena wakarudi tena wakaiba. Jirani walimuiba last week iliyopita, walimuiba vifaa. Kuna vifaa vya maduka vya mapikipiki spares walichukua zote. Juzi wakaenda stage wakachukua manguo yote. Leo wameingia kwa majirani. Kufuli zangu zote zimeenda. Sina mbele sina nyuma. Mana tok ndalo machuok bang' johala ariyo goloro handgi. Johal Ronald Ochieng bedo tino mane piny Rugo kawuono bende ne omuk dukane e kar dak ma Onyinjo kendo mwandu duto ma oting'o lewni misudo kouso ne okwal duto. Gi mucho kifunde 2 plus dot bene gitwenyo gituro. Gikawo gimoro amora maonge kata gima giwena. Gikawo stoga te ma over 70,000. Giweya bankrupt. En kuma bende oseyo johala mathoth ka ohandgi opodho ka moko bende koro ochuno mondo koro dar kendo many kuonde ma ginyalo timo ohala. Imeniuma wakati natoka nyumbani nafika nakuta ameibiwa na mlango wangu, kufuli zote za nje, kufuli 4 hazipo. Kumaanisha kwamba walikuwa wanajaribu kwangu wakashindwa wakabadilisha kwa jirani. Jamani, kama kuna njia yoyote ile tunaweza kusaidiwa mambo ya wizi, tusaidiwe, tumechoka. Kawuono kane wachio gokinyi wayudo kantie dukni moko mo oturka kendo ne gikawo mwandu mag jopiny. To osatur kuondegi mang'eny to gigi wawachogi to polisi olenga. Koro wapenjo ni tang'o matimre, koso dibed ni polisi matin koso ang'o matimre, nikech reports osechiw ka polisi. Johala kod jodak ma Suna West yuago rochruok mag arita kwe ma giwacho ni koro oseweyo kohala mopogore opogore koro osegore piny. Mag security rach sana ne watemo wuoyo gi county commissioner. County commissioner idara mari inende tich nekese kade be ni kama jo siasa dhiye waneno ka kanyo ole security ma tight kabisa. Dukni mang'eny osebed ka bedo looted to sirikando ama Migori pok aneno any action magisakawo. Jodak ma Suna West gi wacho rochruok mag arita kwe e gwengegi ma oting'o mano ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county ma Suna West bende koro osekelo mokalo ni jodak kaachiel kod johala. Ano gotieno kinyal wuotho Oruba ka egoyo ji left and right otieno mangima. Akwayo chief kaachiel gi OCS gi jotend arita kwe mantiere e Oruba Ragana ni wuoga ne uruoko mondo mi ugo buche madongo e weche mag security. Giseyo tende arita kwe bende giwacho ni koro osenyiso nyau e kendo koro rochruok mag arita kwe. Within bus park nyocho tor M-Pesa moting pesa te. Nyoro chako tor M-Pesa duka machielo motor gik moko te. Niti dukoria manyo opo witado modonji gi witado mokaw gik moko te e odno. Insecurity ntie Onyinjo kae Goruba at large to ntie a record kata last year na wuoye to onge action mika. Kuo mar kar dak ma Oruba kod Onyinjo ok en gima wendo ka piny maduong' en ni to ang'o ma inyalo tim mondo koro tiek kuone bende osebedo kuom higni malach. To watero wach gi nyaka ka sirikal mondo konywa, to sirikal okaw okang' nikech imako gi mong'e ni ng'ane to rach, ng'ane ng'ama rach ikawe matere malo to sirikal ema chako weye. Koro kaka wambe wan jopiny gini dhierwa no to sirikal okonyowa koso hinyo japiny. Akwayo ni bondo mi community policing jopiny bondo be together bondo mi issues mag security okaw gi yo ma serious. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mogidore migao mar wuoth Mohamed Agao kwedo rumbi ni kambi mar Kenya Railways chano gwetho oko